Ramogi koro wang'ie winjruok ma nitie kind piny Kenya gi piny Tanzania. Piny Kenya kod piny Tanzania oketo winjruok mar bero ohala e kind pinje ariyogo kendo golo hinga moko ma osebedo ka rocho chenro mag dongruok e kind piny Kenya kod piny Tanzania. Mabiro bang' Jatend piny Kenya William Ruto romo gi Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan e boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania. Jotend pinje ariyo kata mag pinje ariyogo omi chik mar loso chenro mar ohala e kind pinjego kapok dwe mar 12 ma higa ni ochopo. Jatend piny Kenya William Ruto osebedo katimo limbe pinje mopogore opogore nyaka ne ocham muma kaka jatend piny Kenya mar 5. Odhiambo mar chieng' Jumapil nyomole piny libamba ma Tanzania limbe mar bero osiep e kind pinje ariyogo. Naomba tukae tafadhali. Ruto manorwaki jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan nobedo kod twak jatelo ne wi bero weche mag ohala e kind piny Kenya kod piny Tanzania. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade. Tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri tutakaofanya kupitia kufanya biashara. Ruto nyiso dwaro mare matiyo kanyakla gi pinje mag Afrika ma ugwe ahinya yore mag ohala mitime kind pinjego maonge ageng'a. We want to grow the relationship as East Africans together, and there is a lot that we can share when we work together. I have committed to President Samia Suluhu. She can count on my support. Bang' gwelo ma jotend migepe ma pachoka, William Ruto kwa od bura mondo kas chenro mada jotend migepego mondo chenrogo ochakre e yo makare. Tumekubaliana ya kwamba mawaziri wakutane, wale officials wengine wakutane, tuyakamilishe, tuyaondoe, ndio hata ile biashara iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na manufaa ya wananchi wa Kenya, tukiwa sote ni watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jotelogo singo ni pinje ariyogo biro loso dundu mar keyo gas mar tedo kaya Tanzania nyaka Mombasa kaka yor bero ohala mar gas e kind pinjego. Kuna mradi wa bomba la kusafisha mafuta, kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, mradi ambao tulisha saini makubaliano pamoja na Rais Uhuru, lakini Rais Ruto ameubeba kwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa. Eromo mano yore gi jodito pogore maya e pinje ariyogo. Jotelogo winjore bero yore mag wuoth e kind pinje ariyogo kaka yo mar jiwo limbe kind pinjego kabende gisingo kedo kodo helni mitimo tok chik. We will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information, share strategy, and be able to deal with these challenges to secure our region. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia, poaching, kwenda kuua wanyama, ujangili, lakini pia masuala ya kusafirisha watu. Limbe marute piny Tanzania biro mana thuolo machuok bang' limbe mare e piny libamba ma Uganda.